Tij dolo kuom higni mohewo 55 e kanise mopogore opogore mag Jokopere mayudre Diocese ma Kisumu. Jadolo Gerald Kraakman mawuok e piny mar Holland gikone koro otieko tije kendo go oriti ne piny Kenya koikore mar fuyo kendo dok thurgi jumani. Jafwambo marwa Steve Biko noyore nyasi mar misa mogik manobagi ne Father Kraakman masani mong'o dholuo maler e parish ma Nyamonye kendo losonwa ripot ma kamae. Wende mamit mag din jokoperegi rwakowa e kanisa ma St. Augustine's Catholic Church, Nyamonye e sub county ma Bondo. Kata odoko ni gin wende mor mag pako Nyasaye, odiochieng' ma kawuono to mor kod lit duto nenore e chuny Jokristo e kinde ma gigo oriti ne jadolo Gerald Kraakman mosebedo Kenya kae kuom higni moyo 50 ka Nyamonye kae kende nokawo higni 20. Kane obiro to yudo ka ne pod Catholic no ok ber ahinya Imbo kae. Catholic no ji tin kabisa. Obiro boyawo kanisa, bu kanisa omedre. Kendo koro anyalo ling' seche mang'eny ka ang'iyo ang'iya gik matimore mana seche mamoko maparo onge ng'ato mayot manyalo tiyo tichno koro achako timo mana kenda kendo kata an wigi ranyisi kaka itimo gik moro. Koro mana kaka tich otimore kendo inyalo paka to an atimo mana gima anyalo timo kendo mano onge gimiwuoro. Kuom thuolono duto, Jadolo Kraakman nonyawo chenro mag dongruok mopogore ahinya te gweng' ma Nyamonye manoyudo kapod nie mudho mandiwa. Noyawo osiptal ka kendo polytechnic boyawo Abidha, oyawo dispensary ma sani watiye ka, oyawo convent ma sisters bende tie. Nok ong'i ni mae mama to mae baba. Nokonyo ji duto kamoro amora. Samoro jomoko maonge pesa okonyo, jomoko dhi osiptal okonyo, jomoko school fees okonyo. En ang'o mane miye mijing'o mar chako chenro mag dongruok e kind oganda? An bende gima uwacho wageno kuom gima aseko timo ka obiro konyo ji dak maber kendo giparo kaka onego giket Kristus malo e pachgi mondo kuom mano tich manachako onyalo budho kendo dhi nyime. Kraakman bende ne ok oweyo oro ote mare mogik ne Jokristo mosebedo kodak e kindgi mopuonje mong'o dholuo maler kuom thuolono duto. Ka ing'ado Nyasaye oko mar ngimani, koro ok inyal romo kode ka tho ni ochopo. Koro ka imiyo Nyasaye duong' mowinjore, Nyasaye obiro rwaki e polo kamoro ahinya kendo koro in gi ngima, ngima mosiko kendo ibiro wuoro kaka Nyasaye ber. Jadolo Kraakman nobiro pacho ka higa 1998 ka en wuowi maraga kendo koro bano piendene mar dok thurgi e piny Netherlands ka en jaduong' ma jahigni 81 ka en kod geno ni kodhi mosechuoyo biro nyago olemo. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Wach gi pak ne Father Kraakman kaeto bende wakwane hawi maber.